kendo biro e apisi mondo mi gitim limbe machalo kamagi. Ote modonjo kar kae ni jatelo moro nowuondowa ni ndarano onego chak go e lam. Jotelo gi bende gibiro iri weche mag lobbying gi. No, Ndara ma gibiro. Ahero kadhi Ombaka. Ineno yo ma Ahero kadhi Ombaka will check. Eto ok apar ni ne en e program masani ni. But Ahero, I mean, Awasi Katito, Rabuor Chiga, mago ni Nyando, Jared Okello osebedo ka wuoyo koda yorni. Nitiere e yorego ma Grace Ogot mano wasewuoyo gi wawuoyo gi Oron, Mheshimiwa Oron. And machielo and yo ma Holo Lela eto nosebedo concluded. Apani kata contract osebedo awarded. En bende Rosa ok ywe gi daraja moro Thim Katindi. Moko ariyo go Rosa nyo ok weya ywe mago iloso sani Thim Katindi Bridge. Now Nyikal be nyo nitie wawuoyo go e daraje ariyo no ka ginene amako mana wigi bende wadhi loso. Now kidhi Siaya, Siaya be nitie yore mang'eny, nitie moro ma kamoro ACK Plaza Kisumu nyaka Usenge Road. That road 500 million and then bende odhi bedo oselande. Mabondo bypass oselandi. Nitie yo machielo mane okwamo Wang'aro Akado madhi nyaka ka, nyaka Asembo Bay Kamito. En bende nyocha okwamo nyo waketo ne pesa ma koro itiekego. Yo mawuok kamoro ni Kalandin madhi nyaka kona ka Elijah en bende nyo lande mago tamak. So mago yore then Cleophas. Yo miluongo ni Ring Road mane osebedo ka sirikal otamore loso to jo World Bank were ready to miyowa pesa. Alwora nam Lolwe. Nyase go sign ma jo World Bank osemiyowa $3 million mondo otiek go the final design. Gimiyowa pesa mondo walos that ring road mondo chake. Onya chako karang'o? Well, kaka aneno the progress dhi, ing'eni World Bank nyaka dhi through their processes. Wadwa ni kaber to next year kapok orumo to yorno mondo timruok nade obed ni osebedo awarded to the contractor. Adhire piyo kabisa. Ring road no en owuok awuoka Busia nyaka kanye nyaka Muhuru Bay. But sections maonge completely en nitie sections in Siaya maonge en one lot. Then nitiere section mawuok Homa Bay madhi nyaka kamoro Nyagwethe mano one lot. Then Nyagwethe nyaka Muhuru is another lot. So this ma bende is a major development ma kopo ni wa pull through watieko. SGR sani we are wan e process mar tiyo gi road gi railway development levy. Wadwa raise money mondo wagol SGR odhi Kisumu kendo odhi nyaka Busia. To nadwa natieki kawacho nikech projects to ng'eny. Sani neno stadium ma Homa Bay nyo otiek gi sirikal mamalo manyocha igero gi county million 500 odhi kanyo. Ineno ka paw mpira ma Migori mosewuoye for years. Sani sirikal ma okete 700 million. Tich dhi kanyo ma ok ywe. Siaya stadium ma Siaya sirikal mamalo kete 800 million mondo olose. Nasewuoyo Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Mogik, jowa nyaka be yud pesa e ofuko gi. Mano e penjo mantiere kar ka nikech iwacho ni much pesa ni bende nitie. Et ng'eyo ni kwaloso yoregi wamiyo ohala be bedo mayot. Chirni king'iyo chirni mwaloso almost every county nigi chirni kata 18. King'iyo dho nembe sani Muhuru Bay nitie million 400 mwasepuodho ne Kenya Ports Authority mondo olos kanyo paya. Meli sani ochiegni rumo. Meli mar public transport madhi ringo e Lake Victoria wadwa ni obi odhi Mfangano to odhi nyaka Muhuru to ply all these areas nyaka Kisumu nyaka Usenge. Now, mondo mi pesa donj be lwet jowa, wase identify rice farming. And wasenwang'o ni rice farming wanyalo increase acreage ma under rice farming by 100,000. Emomiyo 28th gi 29th abro bedo Lower Nzoia, wadwa medo acreage kanyo by 3,000 acres. Ahero ma paro ni chiegni gi gweng'u. Koso ichok ja Kisumu? Kisumu kanyo. Ahero wa expand rice production kanyo. Wadhi Oluch Kimira, we just need 100 million mondo chak produce rice. Lower Kuja, wadwa expand another, onego wa expand at least 12,000 acres. Rice mawuok Ahero, I mean mawuok Lower Kuja, ki compare gi Mwea, Mwea 1 acre golo 2.4 tons. To Ahero, I mean Lower Lower Kuja, Kuja. to 3.5 tons. So Lower Kuja, kwatimo that irrigation, watimo irrigation Oluch Kimera, watimo irrigation e Suba cluster and Ndhiwa cluster, watimo irrigation ma Lower Nzoia, watimo irrigation ma Ahero. Magi biro miyo jogewa tich, nikech mano e yo ma pesa nyalo donjogo e mfuko. Onge yo machielo ma pesa biro donjogo e mfuko jowa ka ok okadho kuom yore mag manyo nweng'o kaluwore gi lwasi maber mwaketo ne jothurwa. To gigi eki jowa paro ni gigi eki higa achiel ni nonego bed ni gigi osetimore te morumo. Ok nyalre, gigi biro kawo muda. Wachako gi gidhi yore gi kochaki, gibiro tieko higa 3 mondo girum. Rice farming ni biro kawo budget mokalo.